Ageno ni rio maber jahera mar Penj Laktar. Kawacho ni ngima en mwandu, mabote cheno ni en Andrutho Tieno, kendo en ga morna mar bedo kod odiechieng'. Aneno ka wachake chon matin dakika deka sa 12 pok oromo nikech weche mwadwa wacho gin weche mathoth mokalo. Adwa ni mondo mi akaw thuolo ni mondo mi arwaka profesa e studio obonyiso ni en nyinge nga, olonye weche mage kato kokwa ketho kinde obro chako nwa chenro aito abodonje twak tok sa 12 wange machiegni. Prof. Ero kamana. Machiegni Penj Laktar. Thank you. Anna ero kamana. Machiegni Penj Laktar. Thank you. Anna Professor Sur Joachim. Alonye weche mag chieth madhigi sexual reproductive health. Wachane mano gi dholuo mondo abe apuonjrae. Sexual and reproductive health, weche mag timo hera kachiel kod weche mag nyodo. Nikech seche mwacho ni reproductive health en yore ma nyodo nyalo wuok e donge, nyithindo nyalo wuok, ato seche ma nyithindo wuok no bende nitiere gik mang'eny matimore kore ka. Koro nitie gik matimore kapok icho bede. Mano e sexual part of it. Mondo icho bi. Koro nitie tuoche mawuok gi yore mag nenruok. Mago ema chiedho gi weche madhi gi mag nyuol go be. Daktari kana keto post odiechieng' ma kawuono e seche mag okinyi kana wacho ni kawuono wadhi go mbaka kotenore kod weche mag sex addiction, kaka wadhi kete gi dholuo en weche mag dwaro bedo e achiel kata dwaro timo hera asasa. Jomoko ne penjo ni sex addiction bende en tuo. Kanya madwa ni mondo mwachago do kapok wadonje twagni. Sex addiction en tuo. Addiction en tuo. Nitie joma are addicted to alcohol. Joma madho kong'o mang'eny. Asasa. Nitie joma tiyo gi iluongo ni ndawa maduong'. Ma ka ok gitiyo go to giwinjo ka gituo. Nitie joma tiyo kata gi yien michuoyo. So ma ok ka giweyo to giwinjo ka gituo. Mano is addiction. Koro nitie joma sex no ema migi peace. Giwinjo ka gituo ma sex no ema kelo nigi timo hera ema koro ka gitimo hera to giyudo peace matin. Matiende ni koro timo hera bedo kaka yath machiedho gi. Koro yudo ni ng'ato timo hera ding'eny. Seche moko otime e yo ma community ok oyiego. Ma ji wacho ni to ng'ani ang'o marach go. Nikech odware mang'eny seche te. Ka ok otime to winjo marach. Iwacho ni ma community ok oyiego kata manyuola kata ma oganda ok oyiego. Ma bende nitiere standards, bende nitiere gima oganda oyiego gima oganda ok oyiego, nikech ma atanyalo paro ni en gima en personal kata en gir ng'ato wuon mantiere kachiende ma ok ang'eyo kaka community nyalo yiego kata community nyalo tamore. Waluongo gi ni values. Values go to pogore. Nitie joma timo hera yore mopogore. Lakini e wach mar addiction ni en pachi te seche te ni mane sex. Seche miyudo pesa ni ma jomoko gero udi nyiewo mtokni, inichulo sex. Ichule either nitie moko matinde be ji tiyogo iluongo ni internet sex. Nitie joma nyiewo prostitutes. Nitie joma nigi sex partners mang'eny. Pesa ne te otiyogo mondo oyud sex. Koro kane watiyo tich machalan kodi, inisegero diriembo mtoka, anto pod awuotho nikech pesa nate, ka yudo pesa to ng'wech adhi dwaro sex. Koro en tuo matiende ni otimore mang'eny molo kaka onego bedi, ma kata ji wuoro ni to ng'ani otiyoga to pesa dhi kure, pache te ni e sex. Inyalo yudo ni odiechieng' achiel ng'ato ni kata gi partners mokalo 2-3 odiechieng' achiel. Masturbation, pornography, mago e gik magi enjoy. Ma ka ok otimo kamano to winjo mana kotuo. Ma iwacho ni kapachi te, chunyi te, pesa ni te, kakoro kwako ngimani momaki mafuanda. Omaki ma. Seche moko be ineno ni to gini ere kaka nyalo we tiyudo ni ok inyal. Omaki ma onge kata ka idwa weyo to kinyal. The push dwaro manie iyi en so strong ma ok inyal control. Ma kata iniwuon nineno ni kato adhi more than normal. Adhi kata gi ji mang'eny ma not usual. A masturbate mang'eny.
aneno anyiewo pornography gi mang'eny, aketho pesa ma iwacho ni wang' ni taweye, to kitemo weye to kinyal. Koro ibedo gi distress, iparori. Ibedo gi dang'ni mar ng'eny ji, iyudo ni ng'eny ji be nyalo dhi kata depression nikech iyudo ni ok inyal control wechegi. Koro ibedo worried in iwuon. Ma kendo koro ibedo kata gi depression. Ma depression kendo en tuo machielo. Tiende ni en chandruok moko ka ok obedo addressed, ka ok ong'e maber to nyalo nyuolo chandruoge mamoko mathoth. Naneno ka iriwe kata ipime maber mokalo kod kong'o kata ndawa, jomoko bende gin addicted to chiemo, niwacho moro ni ndawa maduong', ni kaka onyalo mako pachi, ma itemo weyo kong'o tok iwe, e kaka timo hera bende nyalo mako pachi. Mako pachi kamano, mano koro en tuo, en chandruok. Yeah. Ane yude. Professor, nikech ma a line ma imako, ibro nyisa gimomiyo mano e line mani yiero, nikech e yore mag thieth gi to gik moko ng'eny gimomiyo ma mani yiero, ibro nyisowa seche mamoko. In kaka jagono molonye wechegi, thothne ineno ji marom nade? En chandruok mang'eny pacho ka marom nade? Koso oko ng'eny? Nikech thothne waparo gani magi gin gige jorochere. Addiction ng'eny. Okay. Kwano ji tek nikech nitie joma time kiling'ling. Omiyo kata kwa kwano gi to ok yot ng'eyo the total number. But estimation en ni about 5%, ji 5 kuom 100 nigi sex addiction. Koro kikawo population ma Kenya ma en about 50 million. Matiende ni Kenya ka nitie about 2.5 million people man gi sex addiction. Ging'eny. To ng'eny gi gin joma chuo. Kikawo joma nigi sex addiction 100, idhi yudo ni gimoro 75-80 gin men. Women teen. Koro mano e kaka en. Gintie, they are there. To thothne gin joma chuo kipimo gi joma mine. Ang'o momiyo joma chuo ema ntiere kod dwaro ni? Ing'e ni waparo ni nyalo bedo ni nitie genes moko mamiyo ng'ato bedo gi sex addiction. To genes gi nitie joma chuo mang'eny moloyo joma mon. Aparo ni en gima tuo minyuolo go ng'ato. Emomiyo o affect men mostly. Yeah. Koro luwo kwaru moro, ka kwaru moro ne nigi addiction ni, mana kaka kwaru moro ne nyalo bedo addicted to ndawa, oluwo wuonu moro, in bende omaki ka? Omaki. To ing'e ni joluo ohero wach mar ni oir ng'ato, akia ni saitan omaki, ok en saitan, en aena tuo. Ni ok idwa we gigi, ni luwori gi mon seche te, ili masturbate, akia pornography, en aena tuo. Ok en juok. Ni ng'ato rangi marach, koro in ok inyal we mon. En tuo michiedho. Joma chuo gi, thothne gin ga joma chalo nade? Joma pod tindo, joma higi ni diere, koso joma higi oseniang'? Gini chakore e adolescence. Gimoro higni 12 kadhi mbele. To ka in kode to in kode for life. Ka ok ochiedhi, tibeda beda kode nyaka chieng'. Koro distribution ni kamano, iyudo ni inyalo yudo ng'ama kata nitie, iwinjo ni ng'ato tho gine lodging. No yudi gi nyiri. Nitie joma ong'ere kata e gweng'. Ni ng'ane to chenjoga. Skat ok one kokalo. Skat ok one. Giwacho ni no irigo. Mako oneno matokawo, koneno matokawo. Ginyalo bedo joma tindo, moko gin joma are 70 years kata 80 years. Koro ng'eny gi seche magiti nikech ajno, dwaro no is very strong. Iyudo ni koro gichako tiyo gi yien. Gi yien? Nikech dendgi ok nyal cope. Desire no is so strong, odwano otim hera, to del be koro ol. Koro gichako tiyo gi yien. Ema seche moko gitiyo gi yien go mabe koro kalo, kako nego tigo, iwinjo ni ng'ato tho e lodging. Tipenjo ni en ng'ama rom nadi? Jahigni 70, jahigni 80. Seche moko ng'ama en go to en nyako matin. Iwacho ga ni thothne nyiri matindo gi ema miyo samoro gidonjo e tiyo gi yedhe kod weche makamago. Mulna ma daktari kotende kod weche ma wago mbaka gi lakseche. Raparo
ok wanyal blame nyiri matindo nikech gine ma gibedo ng'ama approach donge en ng'ama duong' ni. In fact gin gionge gi gima waluongo ni negotiation power. Ng'ama nigi negotiation power mang'eny, ng'ama nyalo convince en ng'ama dichuo maduong' madhi dwaro nyako matin ni. Koro joma dongo gi man gi shida, to ng'eny gi gin joma nigi shida go mawacho ni addiction go. Nikech iyudo ni at the age of 70, why would you run around ni iluori gi nyithindo all over the place? Mikao mai we ikao. Itiyo gi yien, ichwe ithoe. Donge en tuo. Iwacho ni itiyo gi yien ichwe ithoe. Aneno ka penjo ng'eny mokalo daktari, kata kamano kapok wadhi mabor ahinya, dwa ni mondo mi inyisa kata idonj na e paro jogo ma gin sex addicts kata jogo ma gini omako pachgi momako wigi mokalo ni wacho kata ni seche ma ji gero udi, seche ma ji nyiewo plode to en pesa ne te otero e weche mag timo hera. Adwa ni donj na e pach jogo mantiere kod addiction ni. Thothne ang'o madhi nyime e pachgi? Ang'a timorega e pachgi? Gitiyo gi seche mang'eny, gi spend a lot of time ka giparo, gi imagine sex. Wawacho ni fantasy, yani images, paro kaka sex timore, emane pache seche mang'eny e pache sate. O imagine timo sex gi ng'ato, o imagine masturbation, o imagine a lot of time pache is full of sex. Emo paro seche te. Gi planning kako odwa yudo the next partner. Makata sama ji tiyo, ka en ng'ama tiyo, to pache ni mana ni to dayud ng'ani nade. Nitie joma wuok e utegi okinyi, nodhi tich. Tokalo ka osetieko gi jaode, okalo ka another partner. Ka ang' ochopo lunch time en gimoro. Odhiambo kapok odoko ot en gimoro. Kendo kodoko ot en gi mama. Seche moko masturbation gi pornography bi obede diere ka. Ne an gi jatuo moro ma en gi hotel room ma permanent. Otiyo atiya kochopo saa 4 to dhi. En gi ng'ato. Kochopo saa 7 en gi ng'ato. Oduogo tich. En mana 30 minutes off to oduogo tich. Kamano. Matiende no ok onyal concentrate kata e tich. Pache is overtaken gi weche mag sex. Yeah. Tok ni kata ni gi enjoy go. Seche moko ok odwa kata time. Lakini the push, pressure ma en go mondo otim sex is so strong ma ok onyal control. En victim. En kaka kong'o be. Seche moko iyudo ni ng'ato ok dwa madho kong'o, oonge kata pesa. But chune. Maka ok omadho to winjo mana kotuo. Mano is addiction. So it is there. Nitie kaka nyiri. Nitie nyako ma naneno ndalo moro. Apenje ni to in gi sex partners adi? To nyisa ni ok en sure. Apenje ni to dweni 1 month mokalo isebedo gadi? Maybe 20, nyalo chopo 30. Mano is not normal. Yeah. Matiende ni onge emotional connection, ok en connected gi ng'atni e yo mar osiep. Kata mar hera. Gima dwaro en sex. Ajne en timo sex. Kisetieko sex to uweru kamano. Kendo dwaro the next person. Kata kuromo kendo en to fulfill that feeling mar sex no. Mano emo dwaro. Seche moko kata owinjo rem during sex, but mano emo dwaro. Ok onyal stop. Otieko to kendo dwaro. In fact, ng'eny ji yudo kata tuoche matinde ng'eny gi. Kokalo kuom addiction ni. Kokalo kuom addiction. HIV ang'o. Ok wawach ni joma nigi sex addiction ema yudo HIV. Wang'e ni HIV nyalo biro kata ng'ama very holy kata whatever. But yudo ni because of addiction, ng'ato nyalo timo gigi ma oyudo tuoche to chiedho to doki. Oyudo tuoche to chiedho to doki. Kinyen gi syphilis, akia gonorrhea ang'o. But ochiedho to dok kendo. Those risky behaviors. To dwano stop to konyal. So, inability to stop, ajno. That is part of addiction. Ka ok inyal control yourself, you lose control. Ajno ema pushi kata gik ma ok idwa. Mano ema waluongo na addiction.
idwani we to kinyal weyo gini inyi to kinyal weyo itemo mondo migole pachi to kanyo ema pachi sike kaka waneno picha picha ni ma pach ngato te gingi mana duto te en mana weche mag timo hera daktari adwani mondo mi kokalo kuom chenro ni ipimne oganda wakata inyiswa ni ranyisi mage maka ngato neno to nyalo chichini nyaka bede ni entiere kod addiction ni kata entiere kod ng'iyo ni nikech ka otenre kod kongo wang'yo ga ranyisi makineno ka ponono ni chiwo gokinyi okinyal tiyo dendi tetni iwinjo ka samoro tolerance osedhi malo ma inyalo madho mang'eny kaka yande ne in ka mar ndawa bende wang'eyo wasebedo kwa puonje penj laktar ka mondo mi ng'ato ng'e ni entiere kod addiction ni thothne ranyisi chalo nade ka aparo gima en very important kitimo hera gi ji mang'eny kata itimo hera ma waluongo ni masturbation no my self pleasuring to ineno ka idwa time mang'eny makoro wari in iwuon in ware pachi chandore ni to gini donga time mang'eny tidwa ni i control go to kinyal ionge gi control mano is a sign ni nitie problem in worried idwa ni stop okinyal stop ai time gi joma ng'eny itime di ng'eny ma iriwo masturbation e iye no pornography in gi partners mang'eny mopogore tidwa ni stop to kinyal mano is addiction okelo ni shida mineno ni gini dhi ketho na tich nyocha ne abedo warned adwa chando jatich wadwa mokelo na shida but stop pod idwa mana kendo chando jomoko kata giwacho no ini push gi iwuok in gi shida e ot maybe minor kata wuon ot depending on the sex mar ng'ato un gi shida nikech oseyudi gi ng'ato to kendi se mana yudo the next one in gi ariyo adek moko on the side tidwa ni stop to kinyal urge no is so strong ma otami control mago e signs it means ni nitie problem wabodhi nyime kod chenro kae to bende e kore kanyo waboga ka penjo mopogore nikech penjo ng'eny mokalo mokwongo natiere kod penjo manowuok ka Jackie Nyamodi mano okinyi makawuono kano Facebook page Jackie ne wacho kacha niya masturbation bende nyalo bedo ranyisi mar sex addiction awinjo kisemulo kanyo kae to owacho kacha ni wantiere kod weche mag pornography moro nyalo lero no matini pornography en ang'o ne oganda wa masamoro koka tudore kodwa gi lakseche gi mondo mi eka wadhi nyime kod penjo mar Jackie pornography and rango images mag sex pichni kata films kata pichni films videos tinde gi ng'eny ma ji dhi adhiya e internet to irango joma timo hera tidwa range aranga for hours jomoko range to gichwe gi masturbate to kendo gichaka in fact en very common ma tinde nyithindo be chake very early nikech gin gi phones internet entie available everywhere so mano pornography but most of the time ngato rango pornography then proceed to masturbate now onyalo bedo one of yani otimore once in a while ok en gima is like habitual ok en gima timore pile that once in a while ok en tuo kata masturbation ing'e ni ngato kadongo they discover their bodies ngato discover dende oyudo ni nitie parts mag del makimulo to feel good to time once in a while it's not a disease mano is part of growth lakini kochuni ni koro pesa nite nikech videos go mokinyiewo movies go inyiewo pesi te dhi kanyo okinyal nindo ma ok itime nikech ibiro winjo kituo ai combine gi weche mang'eny ma wawachogo okinyal stop then it is a problem inability to control ka okinyal control okinyal wacho ni ma to kadwa timo kawuono ochuni ma ka okitime tiwinjo kituo ma chuni ni nyaka itime then it is a problem nikech wamulo weche mag addiction kachiel kod chandruoge monyalo kelo wang'eyo chandruoge ma kong'o nyalo kelo mandawa nyalo kelo kochak tiyo godo chon weche mag bedo addicted e weche mag timo hera gi kokalo kuom pornography kokalo kuom videos ma wawacho gi ma joma tindo chako neno kapod gitindo ma nyalo kelo negi chandruok mage e ndalo mabiro nitie chandruok mang'eny nitie chandruok ma concern health ni iwuon ing'e ni del nitie extent monyalo persevere
nitie kama kochope to koro you feel onyalo sick. kwamo. Okwamo. Nitie ji mang'eny ma kata koro erection bedo problem nikech you overuse resources ni ma in go. Koro ok inyal kendo time, emomiyo gichako tiyo gi yien. Nitie tuoche ma wawacho ka, itime di ng'eny ma koro ibedo gi tuochego, ibedo exposed. Idwa ni time gi prostitute, idwa ni time gi ng'a, idwa ni time gi ji mang'eny ma koro kendi yudo tuo. Koro in iwuon, your health can be a problem. The worries mokelogo ni ok anyal stop gini to ok ahere, atime to ok ahere, ok anyal stop. Those worries, awawacho ni nyalo mi mental health problems. Gik moko ka depression, anxiety, yudo ni koro kendo in gi mental health problem. Apart from health ni iwuon, jomi relate go, ka in gi partner ni, with time they will know. Gibiro discover ni ng'ani nitie gi shida. Nikech in all over the place. Seche moko ji gore ni, seche moko igoyi, nikech ichando ji kuonde ma intie. Obiro ng'e ni in gi shida, so nyalo kelo family problems. Then ase kata Ramogi, by the way, gini en tuo. So Maduong'. En tuo, ok en mar ng'ama nigi, ok en mar ng'ama evil. Ase Ramogi ji ma are very active e kanisa. But nikech gin gi shida ni, iyudo ni guilt chandogi. Ase neno ji ma wuok e kanisa we kanisa to ok onyal nyisi nang'o. Koneno ni en jaricho. Oneno ni en jaricho, but otemo stop richo neno to ok onyal. Gibiro ira giwacho ni achunga e altar alamo ni ji, but it is hurting me. Nikech kaparo gik masetimo, I cannot manage. Chung kanyo ni ane maber kora lemo ni ji. So iyudo ni ok ginyal fit a community easily. Gibedo gi akweda moro. Prof hapa ni wamake kanyo mana matin. Ka waduogo to wadhi nyime seche mamake kanyo no, orna ote penjo duto te ma inyalo bedo godo pokatieko kod Jackie Nyamodi. Ka ngaduogo to wadhi nyime kod kidieny mar adek mar penjo mar Jackie Nyamodi. Inyalo yuda kokalo Facebook page en Penj Laktar #Penj Laktar, kata kokalo Ramogi TV #Penj Laktar. Inyalo yuda bende kokalo Facebook page na en Nyar Joseph #Penj Laktar. Kwa duogo to wadhi nyime kikisudi en tuo kaka tuoche mamoko. Inyalo time nade, inyalo thiedhe nade, inyalo weyo nado. Mago e moko kuom weche mwaduogo godo e kidieny mar ariyo kod mar adek. Kete manaka Ochopo samakoro Ramogi TV yango hike mar ariyo e yamo. To mae ok nyal timore ka yonge kaka jaera marwa. Tarik 1 dwe mar 12. Koro wachwake to mana maber chuth. The Garden Bondo. John Junior. Ma John Junior kachiel kod Ramogi TV wakelo no budho mar tipo kowuok e dala mar Bondo kamiluongo ni The Gardens. Ramogi TV, happy birthday, kete manaka. Kod BV Band biro chwako budho nyaka che. Jolendo magi mag Ramogi TV mawero bende biro betie. Mae kik bai. The Garden Bondo, Kapio Junction, Samachon. Amiro ya uchunya ne nyasaye manyalo timo muononi. Atega ya uchunya tepokotaya. Atego sama ya uchunya. To mondo yudwe mar chunya ni kaka skiza tuni mari de star aboro auchiel nono star ang'wen achiel ochiko hash. Ramogi TV e od jower duto. Wateja who prefer stock zangu juu ziko tayari kubaliwa pap lakini vile hii ekonomi imetufinya, ilinibidi kubadilisha sabuni nikatumia ingine rahisi. Bala ilibidi
ilibidi nioshe kila kitu mara 2. Sikuwa na otherwise, nikarudia Ariel. Mi hupata clean and fresh results kwa mwosho mmoja tu. Ariel ndio siri yangu. Sasa story yangu iko popular sana. Ariel, usafi bora kwa mwosho mmoja tu. Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu. Penjo duto te bed thuolo mondo miyor nikech ni wasewinjore ni kotende kod weche mag health, kotende kod weche mag ngimani ka onge wich kuot, ka wago mbaka kendo wamanyo kaka wanyalo konyore. Prof kare pok wadhi e yueyo na wang'iyo penjo mag Jaki Nyamodi. Penjo ne mogik ne wacho kacha niya ni ng'ato nyalo bedo kod jaode kata e ot to winjo ka jaode okorome, kae to odwa ni mondo mi odwaro mondo mi ochak omany kaka onyalo medore mondo mi ochop kama onego bed ni ochop. Openjo ni ma nyalo bedo addiction koso ma ng'ato nyalo wacho ni owuor e weche mag hera. Mano to ok en addiction. Ang'e ni nitie ji mang'eny man gi mon mokalo achiel, or en gi dhako to en gi another one. Kata mon ni kamano be, nitie mon be man gi jok moko. Mano is not addiction. Aparo gima duong' e addiction en ni okalo go o affect ngimani, ok inyal plan ngimani. In all over the place, ok inyal control. It's not ni un gi shida e ot, koro ng'ato wuok oko nigi partner ne achiel kamoro or something like that. Ma ena iluongo ni mokalo go. Modhi asasa. Modhi asasa. To control onge, kata kidwa stop okinyal. To kelo ni chandruok. Okelo ni chandruok. Abo kelo penjo machielo kata ibro nyisa ni kapo ni ng'ato neno ni entiere kod chandruok ni obiro iri kaka Professor Usur, thoth ne itimo diagnosis nango nikech ka isetimo diagnosis ko kibong'eyo ni ng'ani en addict kata ng'ani ok en addict. Penjo machielo no wuok na kuom bwana moro iluongo ni Omosh. Omosh wacho kacha ni an tuoni osechanda, ahero minoda matek. Ani ipimo no kacha kidieny mokwongo ni thoth ne ji time ok ni ohero ng'ato, bende ok kata ni odwa ni mondo mi otim topo mana ka dende ema dhire. Omosh nyisa kacha ni ohero minode matek kendo odwa ni oriwre kode bang' ndalo 2 ka ndalo 2 to en odwa ni otiek juma achiel kata jumbe 2. Openjo kacha ni ma adebed addiction koso. Mano waluongo ni discordance in desire. Nitie joma nie relationship to ng'at achiel dwaro molo wadgi. Mano en ga very common. Seche moko dichwe ma dwaro mang'eny to dhako ok dwa, or the other way round. Mano ena dwarore ni mondo giwuo. Ng'enyne be ji ok wach wechegi. Idwaro to ng'ato ok dwa to ok ulos mondo uneni to ere kaka wanyalo satisfy each other. Mano ok en addiction, en difference in desire. Penjo machielo neno kowuok na kuom oluongore ni Ruth Nyathi Ochieng'. Wacho na kacha ni ikelo topic maber, to penjo na ka tuoni ikelo gi idleness, tende ni ng'ato onge gi tich moti odiechieng' mangima kata onge gi gima ket miye odich ka achiel kod pesa, nikech thoth gi gin joma openjo ka thoth ni gin joma nigi pesa kata jogo ma onge gi pesa. En tuo ma ok ochuno ni nyaka ibed gi pesa. In fact, nitie joma idle mang'eny ma mago ok gik ma giparo. En tuo ma kata ng'ato dich. To nyaka ngo create time. Nyaka ngo create time mondo tim gikigo. Ok en idleness. Bedo idle, Daktari dwani mondo inyisa ni ng'ato oseneno ranyisi gi gini mae kwe. Pache duto te, pesa ni duto te odwani mondo mi omany godo mine kata joma chuo kapo nono ni omako ng'ama miyo, nikech ni wacho ni onyalo mako joma mine bende. Mako yudo pesa to odwani mondo mi omanya kaka onyalo pango jogo motimo godo hera. Iwacho kacha ni en gima koro mone bedo gi chuny mokwe kata bedo gi kwe e ode. Oneno ranyisi gi duto te. Otime ok ni berne, otime ok ni mitne, otime atima mar time kamano. Obiro iri kaka Professor Usur. Thoth ne itimo nango, itimo diagnosis nango, to kang' mokwongo mar thieth thoro chalo nade? Nitie moko ma be ok gine mang gibi. Ng'ama dak go ema biro nyiso wa ni to aneno ka osiepna ni ok dhi maber. En kama, en gi ji mang'eny. Ochapni ahinya. Nitie cases moko ma ng'ato nyisi ni watieko makoro wachako nindo to kendo ayudo neno odhi mbele gi masturbation to asetieko. Seche moko donge sitting room watch pornography to ji nindo kata nyaka saa 8 otieno.
En gi weche mang'eny gi mon makoni owe nyathi akia koni idwa goye akia nang'o. Weche mon gi luore kata weche chuo luore ka en ng'ama dhako to ok onyal stop. So kiwuoyo kodgi to iyudo ni gigo biro, iyudo ni gigo biro, weche go bedo kamano. Ema koro wa arrive go at a diagnosis. Koro kibet kode tipenje ni to gigi timogi ni hero kosi yudo ka dendi ema pushi in a way ma ok inyal manage. To gibiro wacho ni kata no ka hero mondo atim, ayudo ni atimogi to kadwa. Kata sama dwa stop ok anyal stop. Mind na pusha. Images mabiro e wiya seche te gin sex. Makata ok adwa to gibiro. Kamano kwase kao history no. Onge test mwatimo. It is just history no. Gi kaka ng'ato sebedo kadak gi worries ma en go ema miwa conclude ni en gi sex addiction. Seche miseneno ni ma en tuo daktari, mana kaka tuo mar madho kong'o mang'eny, mar futo ndawa mang'eny, kaka tuoche mamoko. Ji penjore ni gini bende nigi thieth. To ponono ni etiere gi thieth, thieth thoro chalo nade. To thieth ni ochalo nade, to nyalo kawo thuolo machal nade mondo mi ng'ato chang chuth. Chieth nitie yien mwatiyogo mondo reduce. Koro nitie chieth mopogore opogore. Nikech nitie effects mabiro nikech sex addiction. Effects nego nyaka chiedhi. Ka en tuo miyudo or relationship mose break down nikech weche addiction or psychiatric problems ma wawacho depression ang'oka, mago biro dwarore ni mondo chiedhi. Chiedho the root cause ma en sex addiction ni. Sex addiction nitie yien mwatiyogo mimuonyo, but mainly watimo gimiluongo ni therapy. Psychotherapy gi dholuo en ang'o koro yawa. Thothne en wuoyo pachi mondo i-manage pachi wuon. Mondo ing'e ni to kaneno trigger ni tanyalo manage nang'o. Sama chako paro wach sex, anyalo manage nang'o mondo wuog e wiya. Seche man gi this push, anyalo golo that push nade mondo abed gi control, atim mana gima dwaro ok gima mind na pusha to do. So nitie techniques mwatiyogo mondo ng'ato o master ability to control behavior ne, to control thoughts ne, mondo kik obed victim. Ing'e ni an addicted victim. You are a victim to gima in addicted to. Ka en kong'o, o control ngimani. Ka en dawa en ang'o, o control ngimani. In this case, sex control ngimani. Koro techniques mwatiyogo mwaluongo ni therapy go, miyo i-master control. Ibedo gi control. Inyalo wacho ni okadwa tiwe time. Okibed ng'ama kobedo pushed to chuni ni nyaka itime yaki yud relief. Prof, imulo kamoro ka ni triggers. Thothne kaka jogo ma samoro gin addicted kata tiyo gi kong'o sasa kata ndawa sasa, nitiere triggers. Mako neno kata picha mar ka ng'ato futo ndawa to winjo riyono. Samoro kokalo kamoro ko winjo ka much ndawa dum to winjo riyono kendo dwaro. Triggers mar addiction ni thothne gin ang'o gini? Ng'eny addiction actually triggers gin stresses. To ok gin kata stresses ma serious. Nyalo bedo ni in worried ni leo tich. Onego bed ni chopo tich ariyo tineno kileo. That can give you stress ma addiction ni ema koro will relieve it. In worried kata ni pesa orumo. Ok inyal nyiewo gik midwaro e ot. Stress no, you go to an addiction. You don't need to onge pesa. For example, kind addicted to alcohol. Sama nitie stress mar pesa. Kar face that stress, to bedo drunk. Pondo e kong'o. Mondo yud relief. It is the same thing with sex addiction. Sama ji odhawe ot, kar dwaro solution, to ringo dhi bedo otimo sex. Odhi watch pornography. Sama en gi stress, Christmas sani biro, jitimo shopping, anaonge pes shopping. Kar dwaro pesa, to matin ma en go cha oneno ni ok dhi romo, odhi nyiewo pornography instead. Aneno ka penjo ng'eny ka mokalo, penjo moro aneno ka kowuok na kuom
Apa ni nuang'eyo kacha ni thiedh ni thoro kawo thuolo marom nade? Chieth madhi for long. Ing'e ni problem ga addiction en ni inyalo control ma wawacho cha inyalo master go to after some time iyudo ki relapse. Matiende ni wantie gi relapse kai be? Inyalo relapse kendo. Koro ena ni kisechako chieth ibedo consistent. Ki relapse you don't give up. Okay, give up ni kenda fail. Idok mane chieth. Koro ibeda consistent to you can manage with time. But onyalo kawo long ji opogore. Extent mar addiction be opogore. Ngeni nitie addiction makoro critical. To nitie ma chakore. Nitie ma average. Owembo biro gi stages, So gipogore. Koro depending on the stage, gi willpower ma ng'ato nigo, gi consistency. Ng'eny addicts be kichako chiedhe to lal. Kotemo chieth to neno ni otame. Most of the time, kar tema mondo tem kendo, they run away. Gi abscond treatment. So ka ng'ato consistent, en gi willpower, oluwo treatment kaka dwarore, koyudo relapse odok chieth, en gima is manageable. To oluwore gi stage, oluwore gi level, en gima koko chako, en gima osechako tegno, koso en gima otegno, koro bro luwore kod thieth. Tapa ni kama gikeno prof, en mana ni kisechako thieth to timatima kenda. Timatima kenda. Ting'e ni gimoro achiel gi addiction, waluonge ni tolerance. Kanyocha ne imadho bia bich tiromo, iwinjo koromi. Tolerance matiende ni next month idwa ni madho 6, next year ibiro madho 10. Addiction as it goes on, to gima in addicted not to, itime more and more and more. Matiende ni ng'ato notima masturbation, no watch pornography, ochako donje mon, koro sani ene prostitutes, oluwore gi nyithind school all over, housemaid okomi peace, omedore mos. Wamake kanyo prof, wakawuoyo ka waduogo. Wadonje kidieny mar adek. Kidieny mar adek ni en mari, tiende ni idhi do thuolo mar penjo prof, penjo duto te ma inyalo bedo godo, kik idhi mabor kik isudi. I got my cancer when I was 16. I explained to the doctors, they told me that it's just adolescence, I'm just maturing. We see cancer even in 1-day-old babies. Ang'o makelo kansa? To be thieth mare nitie. 50% of cancer treatment is information. To e okang' mane? The doctor tells you go and look for $1 million. You have no choice. Be in jatuo mar kansa kata jatuo mane otony e thieth mar kansa? My hair has gone, my nails, even the feet, they are all black. Kansa e kuku mar wach. Dweni achiel kachiel e Ramogi TV. Tich adek tarik 29 dwe mar 11 higa mar 2023. Kik bai. Baba kwai, chama pilano, tema. Baba ok nyal chama pilo. To tim ma wadhi golo odiechieng' ma kawuono en tim mar Ditsin Dilon. Matienda ni Amrita kamoro achiel gi Jagjin. Indhi Maxim cha. Ana kadwa ng'eyo ni en ng'a. Ng'ata magocho no, in nyise ni namba no in inyiewo kawuono. To onge ng'ata miluongo Doli kae. Understood? Go pick up the phone. Book your festive holiday Navview Travel. 3 days Masai Mara from 15,000 Kenya shillings. 3 days Amboseli, Samburu, Sava from 30,000 Kenya shillings. Coast Self-Drive from 14,000 Kenya shillings. 5 days Coast SGR from 45,000 shillings. 5 days Coast Flying from 72,000 shillings. 5 days Dubai from 800 USD.
5 days Zanzibar from 940 USD. 5 days Thailand from 1,550 USD. 8 days Singapore and Malaysia from 2,450 USD. Book a group and travel free. Call 0703-254-254 or book online www.viewtravel.com. You are the lucky winner of 100,000 shillings. Unaona ni how much hapo hivyo Nancy? 100. Unapanga kufanya nini do? Ninapanga kufanyia biashara at least nipate. Ni biz gani unafanya Nancy? Huwa ninafanya tu biashara ya kuuza nguo. Okay. Na sasa nitaongezea. Sasa ni kuongeza stock, si ndio? Ni kuongeza. Zidi kujipanga Nancy, si ndio? Haya, asante sana. Asante. We are therefore a little bit shocked when we see governors complaining that they are here to receive money for El Nino from the national government. Such money is not forthcoming. Omenda mag El Nino ni kanye. Governors kod jalup jatend piny Kenya ogwenyore wichwal omenda mag El Nino. Josephat Mwangangi Mati, mtoto wao aliangukiwa na ukuta wa nyumba. Nyathi ma jahigni 13 owito ngimane tok ot luar kuome kaluwore kod koth mapek machwe e gwenge mag Mwingi. Wadhi nyuol Yesu, owenwa mondo wanyuol Yesu gi kwe, koth bende chwe. Wadhi kanye koro? Jodak Manjiru kod Choka oyudo fuong'ruok tok doho golo ng'eto machungo darogi nyaka tarik 29 dwe mokwongo higa manyien. Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV ma en mwandu en kidieny madwani mondo mikoro in miwuogi profesa penjo duto te ma inyalo bedo godo to kapok ami thuolo to amedo paro ni line wa en mininde TV mari SMS bende nitiere TV mari Facebook page na Ramogi TV #penj laktar inyalo yudo page wa penj laktar kata inyalo yudo kokalo Facebook page na en nyar Joseph #en penj laktar. Prof ni wacho kacha ni nitiere yedhe ma inyalo ti godo mondo mi o control dwaro mar timo hera asasa. Gima mako dhoga daktari ni yedhe gi kapo nono ni ng'ato koluwo kaka daktari onyisi. Onyalo kelo chandruoge mamoko nikech ni pimo no ni kidieny mokwongo mar complication mar bedo kata timo hera asasa mar addiction ni en ni weche mag koso teko mar pacho e ndalo mabiro makato ang' jomoko koro chako tiyo kod yedhe mondo mi ojolgi osirgi. Yedhe gi maitiyo kod thieth gi. Aparo kakiseneno en tuo man gi en complicated okoyot en gi weche mang'eny ogajore koro chieth dwarore ni mondo ng'ato lu kaka daktari onyise kiko chiedhre en owuon nikech nitie weche mang'eny mawuok ka ng'ato timo hera ding'eny nitie kata injuries mabe wuokie injuries makikar injuries kata hinyruok kanya kawie simbalis. Alice hello penj laktar. Hello machiegni Alice penj laktar. An gi penjo moro awinjo ka daktari wuoye kanyo taneno ka gini osebedo ka chalo e ot. An gi dichuo mang'eny nyasime nyaka saa 7 mar otieno kata 8 to ng'iyo ma kaka ji nindore. Koro koseng'iyo kaka ji nindore to en gi mang'eny oko ma en gi mon mang'eny moken gachiel. To kuom nitie kinde owecho obokore ni kutwe tawel taneno ka dong' discharge moko miwe ni tututu. Otwe tawel? Otwe tawel mare mar nindo. Dong' gi gik moko michalo tutu. Chieng' mokwongo aneno, chieng' mar ariyo aneno to kapenje to mila. Penjo ituo kosetimo masturbation to an kodi ot. Kona ni ok atuo mil. Koro ade taneno kokawo inawe ariyo luwe dende. Koro bang' gimoro mar wik taneno ka piny aramo to ting' aramo tachako golo discharge. Ka penjo ni godwegi aneno ka ban mayot kama kunyo gole gin to mil koda to dhi ng'iewo na safe reaction ni mondo amuony. Koro kasemuonyo to en gi nyako matin bang' joko gocho ni dhi ng'iew safe reaction to nyako no kono to yath ni kono namuonyi othiedh ang'o. Koro en bang'e kodhi e dhako matin ok oduogo
ukona ni koro ni na wacho na tuo ang'e kuma gole tuo koro en gi dhako matin cha ko do biro gira odwa nyako ng'ile ane kaka ari ne chan ka to dipo ni ng'ani no joga mutuo kamoro to biro ge kusoma to kuna nani kicho kungo no buko wacho ni ndio kapini rame kato bino kile tere matat mavi agra di uda kata mauti al kuwuke otukiu to do kusiti yoga ti kata kuma bi okiye gi agra denda kia Nketengi moro di kama kaka 46 kama to nyako nyome zengi moro kaka 27 koro kangeni nyani materi speed mo mi okiyo gi agra di kati tiyo na time ni ambeka huno tiyo gi gina winde ga kichalo kitiyo kode ka kichalo kitake gi mi tindi idonje tiyo gi gima chalo kama kuno kona mingena bulu keli to police no divi ni sana tiyo gi gina inge di inge na tiyo gi gina kuto mato inya konna di gima kama intere kanye nya dadi intere kanye Anirongo erokamana enya prof adwani mondo mikonye nyaminwa ni owacho kacha ni bwana ni bede simu nyaka kata saa 8 chiko tieno kong'iyo mana pornography mane wawacho ka kaito chopo kama koro kagima discharge ntiere e lepe maiye kaito bang' ndalo moko madambe ni wacho kacha ni bochako winjo ka ntiere kod rem mopogore opogore debed chandruok ma wawacho ni to debede ni noyudo tuoche mane wawacho ni biro kotenore kod sex addiction to wacho bende ni bwana ni ok ne mon en mon ma kaka inyalo timruok kode onge to penjo mogik ni tinyalo kony nang'o so aparo ni mano en example mar sex addiction to ng'enyne iyudo ni ka ng'ama dichuo ni kode ng'enyne mondegi ema bedo worried nikech gineno behavior ka ok en kawaida obet oneno pornography joma timo hera e simu nyaka saa 10 otieno 7-8 ochal ng'ama masturbate en gimonoko kucho oyudo tuoche mano is an example mar sex addiction mano ng'ama onego bi e chieth nikech wa assess ni to damage mosetimore romo nade mondo chieth damage go nyalo bedo ni infections go moko nitie ma ng'ato neno moko nitie ma ok ine ka HIV ang'ogo damage koro timore e family be ineno ka mama ni onge peace very soon ginyalo kata were nikech onge ng'ama mama madwa ni odil gi wechegi all over the place I'm sure not spend pesa ne mang'eny oko e weche sex go o maintain mon ang'o onyiewo sex gik monene simugo ichulogi koro kar invest kata pesa michulo nigo nyathi fees nyalo tamore doni make kanyo to madam bwani nyaka ng'imi duoko kako onego bedni otimo antiere kod Ochieng kapok awito Ochieng Ochieng halo penj laktar halo Ruth penjo machiegni wawinji an penjo na en achiel chien kanyo ne antie gi nyako moro mane oketa gi wach mar nindruok michal ka gima ne en addicted to anto ne ok an addicted Ochieng wawe kodho wach wawinji to bang'e no to ng'eni ka waduogo awere to naduogo abedo gi hamu moro ni ok anyal awachno ok anyal dhi diriyo kata ka an gi nyako ok dabe diriyo akwayo ni mondo mi ukaw na simbo Ochieng antiere kod simu machielo halo penj laktar halo machiegni penj laktar abela gania wawinji sama wawinji dhi nyime eme ko dina bdan anyalo gero ago min ot to minor ka ko ni wati mo ngamato ko jiski mono ni sinama erokamana ahinya
abudok kuom nyadendi wa manitiere rongo cha prof kato waboka simu machielo ni penjo kacha ni koro onyalo timo nango namba chielo winjo kwacho kacha ni mondo mi jaude ni nyaka many thieth kapo nono ni odhi nyiso wuon pargi ni adwa ni mondo mi idhi yud thieth ma ok nyal medo kelo tungni yo mane monyalo wuoyo godo kode mondo mi gimany kaka ginyalo konyore mondo mi giyud kaka ginyalo konyo kenygi ni nikech winjo kano chopo kamoro ma nyako ni onyise ni yedhe gi an bende tiye godo kuoma mondo mi awinj kaka nikech wacho ni bwana ni muonyo yedhe gi makendo koro ok ber ahinya nitie kaka ng'ato nyalo wuoyo gi wadgi ma convince weche gi ok gin mi idhaw iwuoyo kode mos tinyise na paro ni nitie shida to wanyalo dhir daktari mondo confirm ane ka nitie shida mondo chiedhi ng'eny ji ka partner ne wuoyo kode maber obiro yie nitie moko matamore but ng'eny gi dhi yie ni okay we wadhi wane ane to gidhi gibedo assessed tichiedhe mano is what I would advise onge yath achiel mibiro tiyo go matieko sex addiction and comprehensive treatment manitie yien ma ng'ato nyalo tiyo go nitie therapy ma wawacho cha madwa ni ng'ato nyaka bed one on one gi daktari Prof antiere kod penjo ka amowuok kuom Eric Nyandiga wacho kacha ni penjna laktar ni to ka in kod mon ariyo kata adek to ibedo kod achiel pile mano bende in addicted koso irito dalani kae to penjo machielo bende wuok na kuom Tabia Saka wacho kacha ni en penjna laktar ni olerna tiend wach mar addiction no malongo do bed ni kaka seche moko first round okorome to koni wuod kobuya mondo mi omede matin mano ratiche koso mano makosa mago ariyogo mago are normal onge shida kanyo ng'ama nigi monde ne ariyogo kata adek to satisfy gi to en gi control ok ni sex control enemo control sex or decide when to have it or decide ng'ama obedogo achiel ok ni sex ema control ing'e ni addiction ionge control opushi itimo gik ma ok idwa but miwacho ariyo cases ariyogo ng'ato timo gimodwaro to time gi herone to kwari onge wari mawuokie ni an gi gimonde na wadhi achiel in fact nitie happiness instead mano ok en tuo koro kata mama mawacho ni okwayo round mar ariyo mano ok en tuo donge en normal yawa antiere kod Peter in line awito Peter adwa ni mondo mi daktari koro wang'e ni kaka ng'ato nyalo control samoro pok odhi ahinya pok otegna ahinya thothne ng'ato nyalo control dende nang'o kata pache kech ma en mar paro en paro to wuoyo en gima duong' ka in worried ka in gi worries ing'e ni seche moko ng'ato nyalo bedo worried to be ok otuo to nitie seche ma in worried nikech ituo worry no should make you seek help kik ibed worried e dala penja ne ni to professional manyalo konya e yorni anyalo yudo kure dhi ane mondo iwuo gi professional ibed assessed one ka nitie shida uchiedhi mano e gima duong' maloyo anytime ma in gi worries matache weche mag sex mag nenruok gi the best thing minyalo timo wuo gi professional mondo ng'e ka in gi shida then ichiedhi antiere kod Peter e line Peter ne wacho kacha ni otimo masturbation mang'eny mokalo openjo kacha kaka inyalo konyo nikech ni wacho ni nitiere complications ma nyalo biro godo kata chandruoge ma gini nyalo biro godo inyalo kony Peter nang'o masturbation ing'e ni en gi gima waluongo ni stigma omiyo ng'ato paro ni en very sinful nikech e community ok ohero masturbation kata e kanisa koro inyalo yudo ni ng'ato masturbate dichiel kama to dwa wari yedhe whole year mano pogore gi sex addiction in fact nitie ng'ato nyalo masturbate to wacho ni kendo ok achak atime to dak kata dweche moko mang'eny kapok otime kendo en gi control koro mano to is a different thing timo gik ma values ni ok allow nyalo miyi wari ena kaka nitie jomo believe ni sex must happen in marriage koro kitime outside marriage tibedo worried mano ok en addiction and going against your values kidhi against values ma I believe in tibedo worried koro
ng'ato nyalo bedo worried kotimo masturbation nikech values go. Mano is different from addiction. Mano wawacho mana ni understand values ni, ng'e gimi believe in sexually, follow them mondo kik ibed gi worries. Amor mokalo ni atiere kod osiepa moro iluongo ni Dolphin Anyango Buoga, entiere Lusaka. Wacho kacha ni mina Professor Sur poch gi pak kuom tiyo tich maler. Kata kamano wacho ni kaber to nego chieng' moro ikele twak mar satisfaction. Tiende ni mondo mi ipuonjo oganda wa ni ng'e ni ma atoromo kata ma atoko dhi ahinya. Kata kamano awinjo ka director na bende penjo ni kapo nono ni ng'ato dwani mondo mi ong'e weche mag satisfaction gi, onego bed ni ng'ato riwore kod jahera ne Didi e juma kata Didi. Ing'e ni gigi onge rules. Onge rules, Nitie jomar satisfied kotime dichiel e dwe. Kata higa. Although higa to is a bit too much. Koro kaka iwinjori gi ng'ati ema matter a lot. Onego bed ni uwinjoru, ung'e ni kwatime twice a week oromo. Nitie joma dwano time every day. Teknu winjoru, toko chandu, toko ka upachi gi pesa ni girieko ni te. Nikech komake mafuanda, mano koka en tuo en chandu. Professor Sur, ka ng'ato dwa tudore kodi nyalo yudi kanye? Nitie clinic Nairobi ka, ginyalo book appointment. Clinic number en 0746 028 088. Ka gigo namba no, to gibedo booked to wanyalo rome clinic. Tinde be nitie mwaluongo ni virtual consultation. Ing'e ni COVID opuonjowa gik mang'eny. Nitie seche moko ma be ji consult on phone. But they just call that number, then gibedo booked, then wa create time to wawuoyo. Timo hera asasa en tuo, to nitiere kaka inyalo thiedhe, omiyo kik iluor many kony. Mane wach mwatieko godo. Ok en juok, ok no iri gi gik moko. Ok no ng'ad no pendi. Ok no ng'ad go pendi. En tuo. En tuo. Oriti masani, mata ina ndrutho tieno nyaka kendo odiechieng' machielo, ngima en mwandu. Ponono, ni pod nitiere kod penjo mamoko watudre tok hema, Facebook page, inyalo yudowa kamoro amora mana senyisika, mondo mi penjo go wabochwalo ne Professor Sur. Oriti uru masani.